kane weche mamoko bende kotenore kod chenrogo mag weche mag somo. Riwruok mano mar KUPPET oseo duol mochung' ne osach jotich piny owacho mano SRC kaluwore kod lai manyien mara malang' mano bende mag chudo gigo mago mag udi mano modeno ni house allowance. Gikone balang' makamano ma SRC koro wacho ni en manyien gin mane ochiw higni buora mokalo kendo gidwaro mondo SRC koro oket ler moriere ewi wach makamano. KUPPET bende oyango ni nitiere lai mar chulo balang' mane ogol mano motelo ne winjruok makanyakla kata CBA masani ka bende koro giseo shillings 4,000 ma bende ichiwo kaka balang' ne jopuonj gino magiwacho ni duoko piny nyadhi mar jopuonj. Wadana tudo achiel kachiel kod nyawadwa Judith Omondi mondo mi okonwa ni nyaka sani gik mage ma osechopo kar kacha ni nyaka sani gik mage mane nitiere nochopo e romo makamano kendo koro sani wawinjane kaka chal mar wach ne nitie. The circular contains absolutely nothing new in any of the remuneration packages it dealt with, including the house allowances. Some of the allowances reported as new were awarded to teachers ages ago, even before the 2016-2021 CBA. It is totally disingenuous for the SRC to wink Kenyans that it has adopted any increase in house allowances. The tiny number of officers set to benefit from the increases would be more properly reached without the drama of releasing the circular. Apparently, the publication of such outdated data by SRC is part of the SRC well-known schemes to frustrate teachers' demands for new salaries and allowances. This is not a laughing matter, and we are taking it further that it is on this basis of those proposals that KUPPET will continue its demand on decent housing for the workers.